Ochako ni conspiracy. Conspiracy manyiso ni en ji no winjore. Wadwa ketho, wadwa timo makosa, wadwa timo ketho chik. Conspiracy chakre ka complainant owuok gimong'eyo ni en defamation, ng'ato ketho nyinga. Adwa tiyo gi polis mondo adil kode. To maendi en gima chikewa do ma Kenya nosewacho chon gilala ni wach mar criminal defamation ne nitie ga chon ndalo cha. Tinde onge bugewa. Ng'ato koketho nyingi, ng'ato koyanyi. Chik ma Kenya sani en ni idonjone e civil case. Main kode, jariyo uyalo kode. Ok en ni dhi ka polis ni ndike kaka ketho midonjone kaka criminal, kaka ng'amo ketho e criminal crime. Koro mondo DIG ne wuog ni owacho ni odhi report. To ng'e maber, nikech en polis mosetiyo gi higni mang'eny. Ong'e maber ni defamation en civil, ok en criminal. Kasto mondo jogi wuogi, kata wach ni koro ose report kamano. Chik mar criminal procedure process require ni ng'ato koseyudo report to officer ma investigating officer osamon. Isamon iluonge ng'at ma odonjne ni mondo bi e station ondike en bende duoko mare. Nikech sama odonjni ni, sama ochiwo report ni, ok in jaketho, pod itimo uchunguzi. Kabe ketho nying ng'ato ni adier, kapo kata makosa iwacho ni timo ni ben adier. Koro mi nafas ni iluongi ni bi ane. Wayudo report moro ka wadwa ni mondo bi inyiswa kaka inene. En ni sama isetamori biro no, eka polis nyalo wuok ni biro maki mondo keli e station, nikech koro idagi ona summons magidi. Albert Ojwang nokomi kata summons. En kaka report odonjo ni to Subaru wuok ma Nairobi ochomo Homa Bay dhi mako wuod ko kwanyo ko jwach. Dak ne timne chik kaka wang'eye, dak ne chiwne summons. Koro ema wacho ni mokwongo en conspiracy. Gini ne en mar ketho chik.